Gido leakage Makosa ken margi. Makosa en jok mane timo monitoring. Remember ni ndalo mane timo penj ne tiega multi-sectoral team mane timo monitoring everywhere. And structures be no seketi. It means ni there was a loophole somewhere. Kuom jok mane wuotho gi pesa sirikal katimo that monitoring to skunde gi. To ka skunde go be notimo ginene. Notiyo matek boyudo min ma ochiko ok wanyal tuono gi. Remember ni nitiere policies moko ma ministry gi TSE no biro godo mano o improve grades. Policy kaka ma delocalization wan kaka union no akwero wach ma delocalization to bang'e be nwaneno berne en gi berne to ne gi rachne. Berne en ni japuonj kaka in principal e gweng' kanyo ni bedo lax ni ne jo gweng' BOM jothuru parents gi jothuru koro you cannot do more. To koro ko goli boteri kamoro tineno ni jogi ka mes to ginyalo riemba tich. Koro ichako tiyo. Delocalization en gi positive aspect nikech igoli kai titeri kamoro. Koro jok manogol gimana kaka nogol Boaz. Ogole Maranda to tere Nyambaria. Structures manoketo Maranda ka imodhi to keto kocha ka. Koro shida ne wuok ka jowa mabeyo ema ni golo titero kocha. Seche moko be no nyalo ti delocalization no nyalo ti kode mar kawo jok moko mane underperform